piny owacho ogolo bila mathoth ma chung'ie apaya kuondego ma ong'ere kaka road blocks e kinde ma joriemb boda bende ywago rach ma apeyni makono. Joriemb matatu go wacho ni obila mathoth manitiere e apaya tiyo mana tije choko pesa kowuok kuom nyamburko kendo ok ng'i kata nyamburko maketho chike mag apaya. Joriemb boda to korka korgi ywago rach mag apeyni makoro miyogi pek e tijegi e kinde kendo gidwaro mondo piny owacho olos apeyni maricho e kaunti ma Migori. Rollblock ma Migori ka to siko nyaka kaka not kele nyaka kawuono, and they're disturbing our drivers, they're disturbing our workers. I want to request, nikech kidhi Kisumu, idhi Homa Bay, idhi kure, roadblock onge keyo. To except one roadblock mani east, ma en obedo kinyi nyaka otieno kendo giwilore. To the best thing ma ginyalo timo en mana kawo pesa kuom drepewa mag dak kiting'o chiemo menomena. Tinwang' kikawo kuom drepe 3,000 5,000 noting'o omena ma Tanzania. I don't know omena ma Tanzania chal nadi to ma Kenya chal nadi. Akwayo county commissioner marwa ma Migori ka, kendo akwayo mheshimiwa mawa kata wabunge wa mondo odonje wachni mapiyo mondo wanwang' kaka wanyalo konyore. Ches mag yore mag MCAs richo sana. MCAs kendo yore gi bedo maricho kabisa. Ma wakwayo MCAs wa mane watero ging'inwa yore gi nikech ka kuonde go waringe ga pike ka sembe mwating'o ywago nyaka ndingi samoro ka same go piny ma samoro ma okawi ni driver ine mirach kiwuok Nyakweri nyaka Sori ndara ok lure rach. Kiwuok namba Kolo kuma ne lam maya Masara ni ochope nyaka Miuru rach mang'eny. Nderni matindo tindo mag county governments moluwo mang'ado bande mochomo lasi, nderni richo adier nyatike ndara rach makata ka idwa lawo gi jatuo hospital kidwa biro kata Migori in gi sida kabisa.